sirikal. Koro en mana mondo iluongwa mondo wabi wapuonj ni ji. Nikech iwacho ni puonjgi uru. Don samoro kata mno gando kia ni bende civic education puonjo unyalo nikech samoro ginyalo bana penjore ni yudo weyo machal nade. Kanye mabire. Koro yore mag puonjo ni wan gi offices kuonde mopogre opogre. Kaka Kisumu kar building mar PC kata Mugoya, ji nong'eye ni Mugoya. Office mar Nakada mochung' ne Nyanza nitie kanyo. Kidhi kanyo tibro yudo jogo e second floor. Gibro tudre kodu to ginyabiro konyou. Yeah. Kibiro Nairobi ka wantie NSSF building. Mombasa wantiere gi office. Nyeri wantiere gi office. Nakuru wantiere gi office. Eldoret wantiere gi office. To offices gibro yudo jotich mag Nakada mabe ong'ithie puonjo mabiro biro mondo puonj no ji. Obed sikul, obed kanisa, obed riwruok mar mine, obed riwruok mar chuo. Gibiro biro. Kopogre gi puonj. Kopogre gi puonj timo gi tich ma watimo kendo iluongo ni loso chike matayo yore mag mer kata yore mag gik ma itiyogo mag mer gi. Gi dho kizungu policy development. Ma watimo ne sirikal maduong', to watimo ne county governments. To kendo wakonyo nyaka migape mag sirikal mende olos chike manyalo konyo jotich maggi mondo kik donji e mer. Kendo kiwacho wach mar policy development, ang'e ni ji ong'eyo, ok ang'e ni ng'eyo gi dho kizungu miluongo ni Alcoholic Drinks Control Act. Ing'e? Ang'eyo. Oh yeah, ng'e ji ong'eyo. Nte chike magayo kaka itiyo kod kuonga mameroji. Kamano. Ng'enyne ka penjo no ji mang'eny gin ng'e mana mutudho los. So ng'eny jokong'o ng'eyo seche miyawie ba gi seche milorie ba. Gin mane ma ging'e kende. E bo chike no nitiere gik mang'eny matayo yore mag loso kong'o, samonego use gi kamonego use. Mago duto te nitiere iye kanyo. Koro iyudo ni wakonyre gi ji kidienje mopogre opogre kata migape mopogre opogre e loso chike. Mar adek, watimo nonro e yore mag kaka weche mag mer dhi mbele e gwenge mag Kenya. To report mar nonro gi wachiwo ne sirikal. Be mwatwake sani. Kaka ma wawuoye sani ni. Koro nonro ni watimo na sirikal, to wanyatimo ne bende migape mag sirikal nikech seche nyaka ing'e gimidwa kedogo. Report ma wagologi ok en mondo koro ketgi e shelf. Onego bed ni gikonyo sirikal kata jogo manyalo biro mondo riwwa lwedo kedo gi gik kong'o gi mondo gibi gikonywa e yore ma ing'e ni ka intiere gi information, ing'eyo kuma jasigu ntiere, ing'eyo kuma idwarie konyruok, ing'eyo gimonego tim. Mane gima konyowa gi nonrogo. Aparo ni kanya duda ilero yo makare e kinde ma koro jopiny biro bedo ka seyo ni ng'ato nomadho kong'o momer kata mana motho, koro seyo dhi ne sirikande mag gwenge gine ma gichung' mano mar chiwo lesen ni kuonde mag nyuo kong'o kata mana uso kong'o mopogore donge mana kaka isiwacho ni ting' gwen ting' adek kende.